Tarik 27 dwe mar abich 2022 machiegni kendo e weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV. To kapok wadhi e weche manyien adimba, wachako gi thuond weche. About good governance, about fight against corruption, about human rights and rule of law. On behalf of my principle that we are serious on these issues, and we certainly will need you and we will need every Kenyan to work with us. Jalup Raila Odinga Martha Karua osingo kedo gi mibadhi poni giyudo tend piny Kenya e yiero mahigani. Ogai mar UDA William Ruto otelo ne jo Kenya kwanza e dwar mar ombulu yo Lamu gi Tana River. Nene mama me biro golo pesa kama mama chal ka gimo ng'ol. Koro chal ka osegolo pesa to jogi ne time mondo kaw pesa no ire. Gipimo mana ji katimo watimo business asigi ji matiyo matek mondo migi mwandu go ma ji oseloso. To bila oreso achije moko mane jopiny dwa wang'o to kane gitemo mayo miyo moro omenda e dho bengi moro Kisumo. Machiegni janeno mar Ramogi TV nyinga Milton Ochieng'. Jodak mawuok Chemursoi e kaunti ma Nandi kendo mogo tongo ganda luo modak Miwani e kaunti ma Kisumo kawuono no bagoromo kendo twake kindgi giwegi kaka ginyalo dak gi kwe kinde siasa kendo bang' yiero maduong'. Ne gitwak ahinya e midhiero magisebedo ka gikale e kinde ka kinde, ahinya to kaluwore gi podho mar kambi rego niang' mar Miwani. Thothgi nonyiso genogi ni kambi mar rego sukari no ibiro chier kendo lopgi maromo e 10,000 mano yake gi jaket mwandu moro ibiro duoknegi. Bende ne gijiwo jodak e alwora no mondo mi onya kwe kod achiel mar oganda. Wasebedo kwa dak kod kwe kendo kwe ne madwagombo mondo mi odhi mbele. Takwayo bende jotendwa majo siasa madwaro kombe mamalo kata madiere kata mapiny mondo giwach weche mag kwe ma ok choche oganda. Ka giwacho weche maliet machalo magayany to miyo ogeni mosebedo kod kwe nyalo bedo kod chandruok. Jogin jok masedak godo mang'eny, wan kod gi kamoro achiel. Pok waneno rach moro amora kod kuomgi, ka gimoro ntiere madonjo kuomwa gi ingilia gi konyowa. Wadwaro ni mondo wawinjre gi receiver kuonde mwasepuro kirgi mawa, nikech kata pesa mag niang' magikayo kagi ok wane kuma dhiye, kata sikul moro magigernwa onge, kata gimoro kata mano hospital moro amora magigernwa onge. Jatend migao mar arita Dr. Fred Matiang'i ni e gwenge ma Nyamira Borabu ne weche mag dongruok mopogore opogore. Matiang'i osir kod jotelo mamoko e wuodheno kendo biro limo chenro 4 Borabu kendo tieko koyawo ayanga gedo mar wang'apaya maromo kilomita 62 e gwenge ma Magombo. Watudore achiel kachiel gi jafwambo marwa Crispin Otieno mamiyowa ler mathoth. Crispin, kapo ni winjowa inyalo ketowa e ler ni to ang'o madhi nyime gi e thuoloni? Milton awinje yo makare. Antiere gwenge mag Magombo mayudore e karod bura mar Borabu e kaunti ni Nyamira, kama jatend migao mochung'ne weche arita e thurka migosi Fred Matiang'i kaachiel kod nyawadgi ma ochung'ne weche mag apaya Dr. James Masharia kod jagoro mongirore migao mar thieth Susan Mochache duto ntiere e gwengegi mag Borabu kama ne gichako wuodhgi e skul mar Nyandocha Ibere kama ne giriwore kod jotend skundno kama ne itime rambe. Tok mano ne gidhi giyawo tesendo bila gwenge mag Borabu, kaito sani endi ndege moting'o gi osechopo kama wantiere ni, kama ichano ni jatend migao mochung'ne weche mag apaya James Masharia kaachiel kod Fred Matiang'i yawo yo kama wantiere ni. Ma en Magombo kendo kaka inyalo neno bathe kanyo Milton
midusni mopogore opogore ni ka mage jogo ma dwaro ko matiangi kendo barabara ni idwa yaw dakika machuok koa sani waneno ka Matiang'i osedonjo kaachiel kod jotelo mopogore opogore wuodheno Matiang'i bende oriwore kod jotelo mopogore opogore gwengegi mag Nyamira koting'o gavana ma Nyamira Amos Nyaribo kaachiel kod MP ma area ni an Borabu mano Ben Mumanyo riwore kod jotelo e yoregi eki mag dongruok. Omiyo pod wantiere kanyakla ka warito Matiang'i chop ka osedonjo, warito gi mondo gichop yaw chak gero ama chak loso apaya ni mar Magombo. Toke kanyo gidhi twak kod jopiny ma bende nitiere mana kumolosnegi kae to ang' wawinyane ni Matiang'i kawuono ang' ne wach ang'o e yore mag dongruok kaachiel kod yore motudore kod yiero maduong' mabiro mochan dwe mar 8 tarik 9. Omiyo pod wan kanyakla warito ni jotelogo dhi wach ang'o e yore mag dongruok. Ka gichako wuoyo ang' ne watudre kodu kendo bang'e kanyo Milton. Crispin Otieno kuom ripot makamano. Ka wadhi weche mamoko en ni riwruok mar laktache pacho ka KMPDU obago ng'anyo mamuol ka gisundo piny owacho mondo gol omenda ma jopuonjre masomo weche mag thieth e mbalariany. Luoro nitie ni jopuonjrego dipo koleo ne piny poni sirikal ok ochwalo omendago. Watudre achiel kachiel gi jafwamb weche marwa Chris Owino mosebedo kaluwo wachno, kendo Chris Owino, kaponi mi iwinjowa gi e thuoloni inyalo ketowa e ler ni to ang'o madhi mbele gi e kindeni kaluwore gi wach ng'anyo mamuol. Erokamano Jaka Black. Nyaka sani pod wagoyo tach e log tich maduong' mar migawo mar thieth e pacho kae Afya House, kama jotelo mag riwruok mar dakteche pacho kae ne obiro mar chwalo ng'ur margi kaluwore kod wach ma giwacho ni piny owacho pok ochulo ne jopuonjre madwaro somo madwaro dhi nyime kod lony mar masters degree weche mag thieth kuom thuolo mar higni 3 sani, kendo ne gidonjo e apisi mar jatend migawo mar thieth mar chwalo ng'ur margi. Nyaka sani pok giwuok oko mar mondo giler ne jopiny kaachiel giler ne jofwamb weche to bende giyudo apisas mag migawo mar thieth to ang'o ma giwacho to gichopo e winjruok koso. Ne otelne kod jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche pacho kae Davji Atela ma ema ne otelone moko kuom lakteche mane odhi mondo otim twak kod jatend migawo migawo mar thieth e pacho kae e wi ng'ur makamano. Giwacho ni ponono ni piny owacho ok ochulo omenda makamae ne jopuonjregi madwa dhi mondo dhi nyime kod yudo lony mar masters degree e weche mag thieth, to biro chuno gin mondo ginuo somo kendo higni 4 ma giwacho ni ok en gima ber, kendo gikwayo migawo mar thieth mondo wuog oko omi jopuonjre kata ochul ne jopuonjregi omenda magi mag somo mar mondo gitieka lony margi, nikech penj margi maduong' onego bed ni chakre next juma makiny. Penj margi maduong' onego bed ni chakre juma makiny. Koro mano giwacho ni poni ok ochwalo omenda makamae e jumani to jopuonjregi nyiso ni jopuonjregi ok bi yudo thuolo mar timo penjgi margi maduong', to mano dhi nyiso ni gidhi nuoyo tiegruok margi kuom higni 4 kendo giseyo migawo mar thieth. Giwacho ni omenda osegol. Piny owacho ne omiyo omenda mathoth, to moloyo migawo mar thieth ne omiyo omenda mathoth mar konyo jopuonjregi masomo e mbalariany ma Moi kaachiel kod mbalariany ma Nairobi. Kata kamano omenda makama pok ochwal kuom thuolo mar higni 3 mokalo, kendo mae momiyo ne gibago ng'anyo odiochieng' ma kawuono, ka ng'anyo ne ochakre seche mag okinyi od thieth maduong' ma pacho kae ma Kenyatta National Hospital. Ne giwuok Kenyatta National Hospital gibiro achiel kachiel nyaka e log tich mar migawo mar thieth. Ne gibuogo ni poni migawo mar thieth ok ogolo omenda makamano, to gima gidhi timo en ni gidhi luongo ng'anyo mar dakteche e pacho kae mangima mar chwalo ng'ur margi nyaka piny owacho winj ywak margi. Koro nyaka sani pod warito kod liyo gino ma Davji Atela kod kweth mare biro nyiso jofwamb weche to bende giyudo apisas mag thieth kata apisas mag migawo mar thieth to giwinjore kose ok giwinjore. Mano e gima warito nyaka sani, ka nyalo neno toka koni
magi gin moko kuom jokanyo mag riwruok mar lakteche ma oriwore kod jowetegi mar neno ni omigi dwaro margi to omigi ratiro margi kuom piny owacho chulo negi omenda mag dhi nyime kod somo migepe mopogore opogore mag thieth. Kanyalo paro Jaka Black en ni migawo mar thieth kata lakteche gin jogo man kod bedegi mopogore opogore. Nitiere lakteche mochung' ne bero ringre jogo moseng'ielo rengo kata pathologist, nitiere lakteche mochung' ne thiedho tuoche mopogore opogore. Koro ma emomiyo riwruok mar lakteche ni gidwaro ni piny owacho okonya jopuonjre ma pacho kae kar biro kawo jolony kowuok e pinje ka piny Cuba kod piny mar India. Onego bed ni gigoyo jek jopuonjre ma pacho kae mondo oyud lony madwarore neno ni giketo sekta mar thieth e okang' mamalo. Kain kod penjo moro amora Jaka Black. Okang'e ni nitie jatelo moro amora mar riwruok mar KMPDU man machiegni ma kamoro dipo ka iloso godo mondo mi wane pache nowuon kowuok e dhoge. Ka onge to wanyalo dhi mbele. Jaka Black an kod jokanyo mag KMPDU adhi manyo achiel kuom gi manyalo loso kod dholuo mondo ler ne jopiny to dwachgi en ang'o ma gidwaro, ang'o momiyo gibago ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Inyalo chako mondo inyiswa to iluongi ni ng'awa to lemo mane mimako e riwruok mar lakteche ni to en dwaro mane ma ukelo kawuono ne migawo mar thieth. Erokamano, an iluonga ni Daktari Dennis Miskela Mbega. An jalup jagoro mar chokruok riwruok mar dakteche Kenya kae, ka jatenda en Dr. Davji. To kawuono wabiro kae kaka jogo matiegore e weche mag masters. Wan dakteche mane osetieko mokwongo, mwadhi wathiethe kod gwenge, sirikande mag gwenge oduogwa nwasom mondo wamed tiegore e weche mag jomanyuol, weche joma nyithindo, weche mag thiedho kansa, weche mag go pichni radiology mopogore opogore. To koro kane wabiro e skul to onego bed ni sirikal mag gwenge chulowa mshahara kwa somo ni study leave, lakini fees mar kwa somo onego bed ni chulo gi migawo mar thieth. Nikech king'iyo chike manyien katiba gi wach ni weche mag thieth oorne sirikande mag gwenge, lakini wach policy gi training ni weche mag thieth mag puonjruok gi policy e wach mar sirikal mamalo kae. To igni 3 mosekadho osebedo kwa somo to sirikal ok chul fees. Koro kane ochopo ni wadhi timo penj mogik ma watieko go mondo koro wadog wadhi wakony jopiny, to sirikal odagi chulo fees, to pesa to osekete budget moseorne jo migawo mar thieth mondo ochul. To university mbalariany bende koro mamoi gi ma Nairobi University tamore ni kok wachulo penj to konyal timo to kochulo fees to konyal timo penj. Ko penjo gini to ka wan joma sirikal emo sponsor to school university mar sirikal to sirikal ema chulo fees, ang'o momiyo koro itamo timo penj? Kigeni mag sirikal bede sirikal ariyo magore to nyithi skul koro hinyre, to kwa hinyre kama to jogweng' marito dala, joma tho gi kansa, joma tho gi tuoche mag kor, jomo hinyre madani mondo bargi makoro medo hinyre sani kok wadhi mondo wadog wadhi wakonyogi. Koro kawuono wabiro e ofis kae mondo wagiri pesa mane oket e budget mar puonjowa, mondo gigol pesa no mondo watim penj wadog. Nikech kwa koso timo penj to wadhi chuno mondo wanuo higa achiel, kwa nuoyo mondo watim penj mondo wadog e kor gweng'. Motelo ne ng'anyo odiochieng' ma kawuono, inyalo lero ne nyakwa Ramogi ne usetemo timo larruok kod migawo mar thieth mondo uchiw negi dwachu? Waseromo kod jogi joma ng'eny, kata wik mokadho, juma mokadho ne ging'iso ni gidhi ndiko barua ne university mondo watim penj gibo chulo fees. To ko barua ne bende ok chopi, wasito barua no mok waneno. Koro momiyo chonyo katiek ng'anyo kawuono to bo medo ng'anyo kila week ka week, juma ka juma wabo ng'anyo. Bang' wigi 2 kapok gibiro to wabo loro tich, koro wawe tiyo wa tich mondo sirikal ne teko mar wa ka gichulwa wach penj, gitiwa fees watim penj. Erokamano anye Dr. Kela kuom kawo thuolo mare kendo twak kod nyakwa Ramogi. Milton, e kinde ni aneno ka jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche pacho kae Davji Atela ma bende ne odonjo mar timo twak kod apisas mag migawo mar thieth oko, kendo kinyalo yiena anyalo kwaye mondo obi oler ne jopiny to gitimo twak to gichopo e winjruok kose ok gichopo e winjruok. Kinyalo yiena mondo alos kod Davji Atela
dakika matin to pod oneno kotwa kod jokanyo mag riwruok mar lakteche pacho kae. Poni ok wayudo thuolo mar twak kode sechegi, to wabiro twak kode kendo wabiro miyo nyikwa Ramogi wechegi, weche mago manyien mabiro, weche motieno kaachiel kod sa achiel kod sa adek, kama wabiro lero ni to twak ne otimore, to kane twak otimore bende gichopo e winjruok mar neno ka jopuonjregi dhi nyime kod somgi kose ne ok gichopo e winjruok. Erokamano ahinya Chris kuom aparo ni pod onyalo tudore gi daktari no kapo ni ok onyal yudo thuolo to wanyalo dhi mbele. Mana kamano, mano riwruok makedo ne ratiro mag laktache pacho ka KMPDU ma bende nobago ng'anyo mamuol kaluwore gi weche ma bende Chris Owino oseleronwa kanyo. Otemo manyo jatelo mochung'ne ma bende en achiel kuom mago ma bende nodhi tudore gi bad migawono mondo ging'iyane kaka ginyalo kelo kwe mondo ng'anyo ma kamano rum. Kata kamano wabro dhi nyime. Jalup jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua ojiwo singone mar kedo gi mibadhi ponono ni giyudo telo mar piny Kenya higani. Karua ne twak kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda okinyi ma kawuono e boma ma Nairobi, kama nosingo tiyo kodgi mar bero chenro mag telo makare. Walter Nyambaga ne ni kanyo kendo losonwa ripot makama. Karsario kodeka prario kodadeko okinyi, Martha Karua bedo wendo mar riwruoge makedo ne ratiro mag oganda pachoka mane nigi riyo mar lero chal mar chenro margi kod kaka gidwaro ni tend piny Kenya oket maine kedo ne ratiro mag jopiny. Twak ne onywako kanyakla kod weche mibadhi kod uchumi. Jalup jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua osingo tiyo kanyakla kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda ka oramo ni jogo machid mibadhi osemieno nyaka kawnegi okang' motenore kod chik. We are very safe with you because you have been part of us. And there's something my chair says, which I want to quote, that between right and wrong, there's no neutral ground. Have been raised in civil society. And once you're raised in a certain way, it never really can go out of you. So that even when I was in government, there are those who saw me as too much of an activist. Karua ne oten kod jachiw wach lo Azimio la Umoja One Kenya Alliance Gire Makau Mutua negi singo rakruok gi jonjore marocho ratich oganda jo Kenya hoyae onono dingo yudo tend piny Kenya yiero maduong' higani. A ticket for human rights and a ticket for the violators of those rights. It is not about laws. We may need laws to outlaw keeping cases days on end. Just like we have electoral cases going in 6 months, we may need laws, Speedy Trial Act, which restricts the court to a certain time, so that we don't have these adjournments, the adjournment to let a person continue with the elections. They didn't give us time. Riwruok marangaza Kenya kod oko uchumi nochwalo kwayo mondo rang weche mag gope mag Kenya mamedo idho mibadhi kod kitelo makare. When we say that debt repayment and servicing is a critical issue, that is where it is placing us. And therefore, it is not a matter that we can just wish away. It's not a matter that we can just say, you know, as long as we can pay, everything is fine. What it does is that it is crowding out critical services. We also note the failure of representative governments, where our political leaders make decisions that are not in the interest of the public, whether it's tax decisions that have placed an inordinate burden on households, and whether it's the kind of political policy decisions. My principle, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, is very focused on the issues you have raised. Issues of transparency, accountability, good governance. Issues of electoral justice, he's been on it. Issues have been on it too. Karua keto duol matayo yiero kod IEBC e nyong'ong ka owacho ni kweth Azimio dwaro neno kenge moketi kod IEBC e tayo yiero man thuolo kod adiera. We should write to the Electoral Commission, and also civil society should, as a consortium, demanding that we be briefed on how they intend to conduct the elections, the tools they intend to employ. And most of all, just one question: how has IEBC addressed the shortfalls that made the court nullify
a presidential election. Karo singoni Azimio One Kenya Alliance biro tiyo maber kod riwruoge ma ok mag piny owacho e bero chenro mag telo makare. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Serena, Nairobi. Mana kamano wadok adoka ir Chris Owino ma bende sani oseyudo jotelo mag KMPDU mondo wawinj ane ler manitie. Chris? Erokamano Milton, aseyudo jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche pacho kae Davji Atela mondo olernwa e kinde machien ne gidonjo e apisi mar migawo mar thieth. Koro adwaro mondo olerne nyakwara Ramogi bende giyudo apisas mag migawo mar thieth to ka giyudo giloso kose gichopo e winjruok moro amora. Machiegni Ramogi TV inyalo lero ne nyakwara Ramogi ni bende utimo lalruok kod apisas mag thieth kose? Wayudo apisa mag administration ema en yudo kanyo kantie to watemo nyisogi dwaro mar dakteche mantiere university matimo specialities ma pesa gi ntiere ofise ka mag ministry maboko chul to gitemo loronwa nisowa kaka papers magin go mar dakteche mobedo approved to giwacho ni gibo chulo lakini kineno adier giwacho ni ok gibe chulo mar jok masomo surgery mayengo jok ma thiedho nyithindo gi jok ma thiedho mine. Mano nyiso ni ma osiptende kidhido kiyud thieth mar mine owuotho osiptal ma kidhido nyithindo ok nyalo yudo dakteche to kata ken joma donjo bende timo surgery ok bedo gi dakteche. Wamiyo koro wadagi ni waboduogo wadhi wakauno ne wang'anyo waboduogo wik manyien mondo wamed ng'anyo kendo mondo sirikal mar Ministry of Health ogol pesa magin go mondo gichule jogi fees gi mondo jopiny oyud thieth monego bende giyudo. Wuoyo mar wuoyo kodgi en ka jok monego bende wuoyo go PS gi CS to gi jo directors onge to lakini wasenyisogi ni wan ka ok mondo med ji mshahara wan ka mondo ji te ochul negi fee ne pesa mobedo budgeted for. Enoka pesa ma idwaro ka en milion matin ahinya to pesa ma obedo budget ka en bilion 13 ma gitiyogo atiya kar mondo pesni mikwalo mag KEMSA mikwalo mag osiptende mang'eny ochul ne jo thieth mondo kony jopiny ok gidwa timo mano. Koro ok obedo gi winj wawuoyo lakini joma wadwa kanyo ne chamo mano tese manyiso ni wik manyien obochak waduogo ng'anyo wik malo obochak waduogo kaso bang' kanyo waboloro osiptende ma dokteche te bong'anyo nyaka pesni gi chul. To bende gilero nun ang' momiyo ok gidhi chulo school fees ne dakteche madhi somo lony mar bero kaachiel kod weche mag nyithindo kod joma mine. Ing'eni thothne jok mane ofise kuonde mag ministry mar afya gi okia gima jopiny dhi winjo ka gidhi osiptende. Koro gineno ni wan gi dakteche moromo ma adier ok oromo. Koro mana migoch nitiere komiti mang'iyo wach mar tiegruok mar dakteche ni ema pok ong'iyo wachno. Koro watimo mondo wanyisgi ni onego ging'i wachno mapiyo mondo jopiny oyud thieth kaka onegore. Koro en okang' mane mukawo kowuok kae? Kowuok kae wik manyien waboduogo. Wabobedo kwa demonstrate kwa wuok Kenyatta nyaka ministry kaso dhi nyaka University of Nairobi. Wik wachako liwacho waboduogo kendo. Bang' kanyo koro wabomiyogi barua mar ng'anyo ma jothieth te ma nie puonjore referral hospital National Hospital to gimantiere KU te bowuok e tich mamaga jok matiyo osiptende madongo go. Erokamano ahinya Atela. Milton mano ne en jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche pacho kae Davji Atela ma olero ni ok giyudo thuolo mar twak kod jodito e migawo mar thieth kendo chwalo ng'ur margi kendo gisingo mar duogo e kar log tich maduong' mar migawo mar thieth juma makiny mar chwalo ng'ur margi poni ng'ur margi bende ok okete tim to gisingo mar luongo ng'anyo maduong' mar lakteche pacho kae kaka yo mar sundo piny owacho mondo ochul omenda ma onubina ka gichulo ne jopuonjre ma oseyudo lony mano madhi timo masters e weche mag thieth mopogore opogore kaluwore kod mano miwacho ni en winjruok mane oket kindgi kod migawo mar thieth. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino kuom ketowa e ler ma kamano. En adier nyakwara Ramogi ni weche machalo kaka mag thieth gin mago moko nego bed ni bedo gi ng'ikruok kata matin kaluwore gi bedo ni tuo kosegoyi to konyal rito ni daktari biro juma manyien. Wakaw yweyo matin nyakwara Ramogi to kapok wadhi e yweyo magi e moko kuom ote mobiro no e laini maro maka ote machuok 2 3
600. Musorure inti wacho mana ni nenowa Ramogi TV migago an Polo Nyango kantiere Ralingo asembo apoyo Ramogi TV kuom weche manyien mabiro nwa yo makare erokamano. Milton Anjura kantiere Semereru aneno Ramogi TV maler migago chapo sawasawa. Erokamano ahinya kae to machielo ka an kodi mano Sara Singa nyamin Sim kod mise mar wang' neno Kanyamkago erokamano. Akwayo mana jo Homa Bay County aneno kigo campaign mano koyienwa Jaka Black an kodi ma ajo Awuod Phoebe kawuoka Karungu wacho ni waneno migago wan gi mzee kaito Ramogi TV aneno ka ng'ata chielo oro ote madhi apar min Esther mar Kabondo Ramba erokamano iwacho ni Ramogi TV lendo nwa eyo makare. Apenjo nyapara en jalo monyuol kanye. Aparo ni mano no penjo Rabala ikinde chande karakamano mobiro to an Awele Japeng mar Sigomre father neni kanyono ka an gi wuon kanyono kacha kanyono kuon gi weo nyon kuon gi weo. Aya nyakwara mogi asomo mogik James kanitiere Nyindo miluongo ni Adogo owacho kanyo ni en bendo nenwa eyo makare. Nyakwara mogi wakaw yweyo matin to ka waduogo wabro dhi nyime gi mamoko kik idhi mabor. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 mamidhiambo. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Rambanya nanya gikali baby na tobe. Angoma wayudo ka thum maliet romo gi miel maliet. Oya shake body. Yud mae twak mar rowere. Long use of agenda just start with what you have, you'll get what you don't have. Kikelo nu kod jolony muhero. Stella Brenda, Lin Ramogi, to kod DJ Kolo Mbak Ndalo. Wuok tich nyaka tich abich, saboro odiochieng'. You know I like it. Wang'isini ma e kama watede, ma e kama walose. Mit maratari ni kwa Ramogi wacho ni kete manaka, kuka wachake, kuka wadwa mwoke, kuka kuneno wani, wane ma wanka. Karibuni sana machiegni ure chenro mar tiedero mabiro ni chien ngeso ka chakore saa 11 mamidhiambo.
Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha Premium. Nyeumok kuon mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Machiegni kendo janeno, jodak e gweng' ma Kianjogu Ward ma Salama e kaunti ma Laikipia oyudo resruok kuom chenro mar thieth mar odiechieng' achiel manobagi e gwengego kod duol mar British Army Training in Kenya kata Batuk e riwruok kod sirikand kauntino. Jodago eko moriwo jok manoringo tulo mag siasa ma bende odak e hema noyudo thieth kod nonro mag tuoche mag wang', malaria, midhusi, ngima maber mar oganda, kit chiemo makare kod mamoko. Thieth maonge chudo no geto ji manie higni mopogore opogore to moloyo mago modak maboyo e kor gwenge mabor gi ute mag thieth. Zile huduma ambazo tunatembeza na Beyond Zero ni huduma ambazo ni za kina mama wajawazito, huduma ambazo ni za kuchunguza saratani ya nyumba ya mama ambazo tunafanya wakati ambao tumekuja nje na Beyond Zero. Katika huduma zetu huwa tunaelimisha wananchi sababu nzuri ya kuwa wanaenda kwa hospitali. Na tumeona mkono wa serikali ukielekea kufanya kazi. Jambo ambalo ninaloliuliza ni wakati huu His Excellency the President ambapo amesalia siku chache zisizopungua 80 kushughulikia hawa IDPs ili wapate haya mashamba, kila mtu apate kasehemu kake aweze kuanza maisha ya kujimudu. Bado shida zetu hazijaisha. Tuko na shida ya maji, hasa maji tuko na shida sana. Kwa hivyo ndio ninaona hata hiyo inaweza kuwa chanzo moja ya hii shida ya kuhara, na tena chakula, tunakula chakula aina moja. Kwa hivyo ninaona hiyo ndio inachangia kwa upande ya afya. Kwa hivyo serikali tunawaomba bado muendelee kutusaidia na tuko na shukrani sana. We're targeting any age range from children to adults that need primary health care, treating anyone from diarrhea and vomiting, chest pain, back pain, illness, flu, and we've also been working with Beyond Zero who've been screening for HIV and cervical cancer. Our observations is that people have had limited access to medical care, so we've been able to come in and provide that to them. Maok tin ne ji 6,000 wito ngimagi higa ka higa kalure kod tuo mikelo kod ywayo ndawa ka ji moingo milion 2 tiyo kod gigo moriw kod ndawa odiechieng' kodiechieng'. Kanoloso yo Kakamega e romo ma jokanyo, jata tije maduong' e duol magayo tiyo gi ndawa e pacho ka Kianes Musau wacho ni nitiere dwaro ma duol no tiyo kod sekta mamoko mar gayo tiyo kod ndawa asasa ahinya to e kind rowere. Shall street owners there are array of so many friends. Our agenda in this county was to revive the war on tobacco control, especially more so in terms of the campaign that we intend to intensify in terms of controlling the use and abuse of tobacco and tobacco related products and even nicotine products. We look forward to reduce this because we've had an experience of an upsurge in terms of use of some of these products, and we wish for them to be controlled because they affect the health of our people. We are telling the community that it is not about the law enforcers, it is not about the law itself, but it is about the community taking responsibility over what they are doing. Because at the end of the day, it is the community suffering. So let everybody else be vigilant. Let everybody else take responsibility over their health, because we know smoking of tobacco and related products is something that is affecting even our output as economically. Bidhaa za nikotini na bidhaa za tumbako na bidhaa nyinginezo, bidhaa kama hata pombe na kadhalika,
ni bidhaa ambazo zinastahili kutozwa ushuru wa juu, kodi ziwe juu, ili matumizi ya bidhaa hizi yapate kupungua. Kama ni wa vijana, watoto wasiwe na uwezo wa kununua bidhaa hizi na kuzitumia. Hilo ndilo lengo hasa, kwa sababu tunaongea juu ya demand reduction and supply reduction policies kwa mambo ya tumbako. Piny owacho ma kaunti ma Siaya kokalo kuom migawo mar pur odonjo gi rimiti kod duol mar weche pur ma Apollo Agriculture mar neno ni jokanyo yudo puonj kod gige pur. Kama eri en okang' mar neno ni kaunti no obedo gi chiemo moromo. Kasani moingo jopur mag oduma maromo 1,660 e kaunti ma Siaya oseyudo gige pur e kinde mag chwoyo ni, kendo chamgi osetimo maber kaluwore kod gige pur kod tiegruok ma gidhi nyime yudo. Kinde mar pith mabiro, jopur maromo 600 igeno ni biro yudo kony machalo kamano mar neno ni kaunti ma Siaya ok ng'i mana nam kende kod weche mag kiluwa e yudo chiemo moromo. We were actually signing and officiating our operations in the county government of Siaya. As a company, what we do is that we bundle up inputs and services and extend this to farmers in form of financing. So in Siaya County, we were working with maize farmers, and especially for the long rain 2022 season across a number of wards within Siaya County. And we've been able to serve about 1,860 farmers within the period of 3 months that we were able to operate in this county. This is our first season. We've only launched. Apollo is a company that has been in Kenya for the last 5 years. But for Siaya County, this was our first season. The greatest challenge that the farmers face within Siaya is access to inputs due to challenges of finances, or rather access to farmer-friendly finances. We are therefore very grateful that Apollo Agriculture is able to come in to fill that gap alongside other partners. We are particularly impressed by the speed with which they have moved. This partner came on board just this year. They were able to present their concept to the county agriculture sector steering committee, and were truly welcome. We were able to allow them to operate within the county in conjunction with our technical team on the ground. Ma ok tin ne familia 1,000 ma kech kayo biro yudo kony kowuok kuom piny owacho mar kaunti ma Samburu ma biro chwalo negi chiemo mag kony. Kano yango chenro no e dero ma duol mochung' ne cham NCPB bade ma Maralal, Gavana Moses Leonard Kulal wacho ni chenro no geto chopo ne ji 125 ma kech osaso yo Samburu. Ji mamoko 20,000 ma oro kwako gwengegi biro yudo kony kowuok kuom piny owacho e yor omenda. Tuko na imani kwamba hii chakula itafikia hawa jamii, na besides chakula pia tuko na msaada wa fedha kupitia serikali kuu, ambayo jamii kama watu kama 12,000 wanapata msaada kila mwezi, karibu shilingi 5,000 kwa mwezi, na watu wengine 10,000 kutoka kwa development partners wetu, karibu shilingi 1,300,000-400,000 kwa mwaka. Na hii imesaidia sana kwa sababu kwa zaidi ya miezi 8 hazijapata mvua, na watu wengi Samburu ni wafugaji, wanategemea livestock, mifugo, na kwa sababu ya kukosa mvua wanaathirika na njaa. Achich moko makuo notony to ka jopiny piyo kuomgi kane gitemo mayo miyo moro manogolo pesa e bengi mar Cooperative okinyi ma kawuono e boma ma Kisumo. Kaluwore kod joneno, achijego notemo kawo bag mar miyono modak gi ng'ol, kata kamano nogoyo koko mane oywayo jopiny. Obila nochopo kanyo kendo kawogi moterogi e tesend obila ma Central. En mama me biro golo pesa ka mama chal ka gimo ng'ol, koro chal ka osegolo pesa to jogi ne time mondo okaw pesa no ire, koro likely maybe okaw kata pesa otony, nikech koro mwa penjo ni
ong'eyo nade ni mama no digolo pesa en mama mong'ol gin ji ariyo ng'at achiel ne wacha ni ng'anda ta ano ariyo manena achiel mamako achiel modonjo e bank membo setere kucha jogi kintie yo wakaende pile gipimo mana ji kata watimo business asige ji matiyo matek mondo migi mwandu go ma ji oseloso. Koro an akwayo sirikal kanyalo chik mone ntiere gande chon makano yudu kubet piny kata mane payment ka utimo nono to sirikal ne mako kendo idhi utimo udhi duoko penjo no mbele. Agombo kendo akwani mondo sirikal kanyalo duoko chik machalo kod manindo to duok chik machalo kamano mondo idle minds oweyudo thuolo mar bet piny mondo mi onyakwa jowa mosetiyo matek moyudo mwandugi. An gima nyalo wacho anyiso vijende wetewa giteme gitie matek. Onge tiende icham loch ng'ato temi chame luchi kamoro amora mintiere temi chame luchi nikech kaka aneno gima timore kani ok ber ineno ntiere tije mang'eny jomobiro kawo gin jomong'ol tido ka nitie nyaka ng'at mong'ol tido kotimo tisa moro go wuoche rangi to magi joma ok ong'ol. E weche mamoko en ni obila e boma ma Busia ondhi achije moko adek mitudo kod nek ma oyaye masani omedore e gwengego. Liekore na achijego eko nonego jomoko ariyo ka bende gisebedo ka gimonjo duke mag M-Pesa kendo gimayo johala gi thuon. Obilago sani ochako timo nonro e wi thoego e kinde ma achijego eko manoyudi kod laini 19 mag simu kod simbe adeka igeno ni biro tere nyim doho. Jalup jatend obila ma Busia Patrick Maundu oduoko erokamano ne jodak makono kuom tiyo kanyakla go obila e neno na achijego omaki. Busia tumefatanisha visa vya uhalifu na sio uhalifu ya kawaida, uhalifu ya mauaji. Sio mauaji ya kawaida, ile ni unyang'anyaji. Kwa hivyo ningeomba kwamba police officer kwa heshima it is either mfanye patrol day and night. Tumeweza kupata simu cards 6 ambazo hazijafunguliwa za Safaricom, simu card ya Airtel 19. Wakiipa katika Kenya wanaruka mpaka Uganda. Tumeweza kuwa na hiyo habari kwamba hiyo bunduki ambayo wanatumia ni bunduki ya kutoka upande ile ya Uganda, lakini mahali ya kufanyia kazi ni upande ya Kenya. Kwa hivyo kwa sisi tumeweza kuweka hiyo kakati, tuko sawa, tunashirikiana na wananchi, na ndio sababu unaona hii matokeo ambaye imekuwa leo. Boda wanaulia kwa hii barabara lakini watakufuatilia. Sisi hatuna haki kwa sababu gani polisi watakufuatilia? Tukiangalia hiyo kitu hata polisi wenyewe watakutusaidia kwa saa nyingine. Paka sasa tumekaa hapa kwa hii muda yote. Huyu jamaa muuliwa jana saa 2 ya usiku. Na risasi. Hasa mpaka saa hizi hakuna shughuli ambayo wamechukua hata action. Tunashika weza hizi saa 7 lakini hakuna action ambayo tunafuata. Wanaweka ndani kwa ila prison. Wanatunyang'anya kwa mikono, nikiongea tunasema kwa sisi ni wabaya. Dhungruok mag loche madongo kata trela medo mana neno e tong' mar Kenya gi Tanzania Manamanga bang' lochego mating'o gas chung' e wang' apaya. Derepe machwalo gas go ywago kaw kuomgi osuru momedore nyadiriyo kata kobedo ni gisechulo osuru e tong'. Kaunti ma Kajiado kaw kuomgi Sh2,000 kapok oyienegi dhi nyime gi safar ka yore wuoth orochore kuom ma ok tin ne seche 12 ka jogo madhi Namanga kowuok Nairobi osechuno mondo mi ochung' nyamburkogi e ginga paya. Kama kupita ndani ya kaunti ya Kajiado kulipa hiyo pesa shilingi 2,000 kwa kila gari, hiyo ni hasara kwetu, kwa sababu hata kaunti zingine wakiintroduce tena walipishe wasimamishe ya driver tena Machakos County waseme charges tunahitaji, kila siku tunaumia kwa sababu hata Nairobi watakuja kuongeza. It is favorable to our business kuendelea na hii shughuli za kuenda na biashara kwa sababu collection ya hapa imekuwa too much. Huwa ninaomba tuulize tujue ile road toll inakuwa imeambatanisha malipo ya vitu gani, labda na ile 2,000 tunaitoa inamhusu mwenye gari, inamhusu mwenye mzigo. Ninaomba ili nifahamishwe. Mwende ofisi ama mtume wakubwa wenu waende kwa ofisi, because the county government cannot solve this one on the highway. Jokanyo mag migao mar limbe e gwenge ma Kadhwadh Nam Chumbi kod piny
mar Uganda sani koro idwaro ni mondo mi oriwre kanyakla mondo mi giting' malo sekta mar limbe e piny Kenya kod piny mar Uganda. Apisa mag piny Uganda goeke gwenge makadho wadhnam chumbi Paul Mukumbaya sani koro wacho ni winjruok e yor ohala e kind pinje ariyogo biro jiwo ohala kod yuto mar oganda jo Kenya kaachiel bende gi Uganda. Jakom mar riwruok mar jo ohala Bade Makwale Salim Kwayogwe onyiso jokanyo mondo mi oket makare mwandu ma inyalo usi ne pinje ariyo maoko e yo makare kaka yo achiel mar jiwo ohala e kind pinjego. But do you know why our milk is not here in Kwale? We have the best beaches, but we don't have gorillas. In Uganda, they have gorillas, but they don't have the best beaches. So, with the gorillas in Uganda and the best beaches in Diani, there is a relationship. We'd like to go and see the gorillas, and then they come for the best beaches. I am made to understand most of the weddings from Uganda, they are done here in Diani. So why don't we synergize, and then we create the complementarity between the tourism sectors of the coastal region and Uganda? Because we realize it is not a competition. We are not competing, but we need to complement one another. At the end of the day, it is a win-win situation. So if there is anybody with any suspicion, we want to assure you that as government, we are prepared, all the security players are prepared to ensure that our investors have the confidence to continue being here now and after elections. And the national government together with the county government, we're also putting up Shimoni Port. Really that will grow the investment aspect of it. And apart from that, the blue economy is also an aspect that we're looking at, not just as a county, but also a regional block that we have within the coastal counties that is called Jumuiya ya Kaunti za Pwani. Ramogi wakaw yweyo mar ariyo e chenro ni eri mar migago to kapok wadhi e yweyo wakawane moko kuom ote museoronwa e laini mar ote machuok ma en 3-6-000. Okwe ahinya Milton ma Jabezo Kech wuod Uyoma kawuok Ochuna Kaler owacho ni waneno Ramogi TV e makare wuod Kajulu. Rokamana inya Andriga Nadimbo ka ntiere game Rangwe wacho na yweyo mos ka gi lek mar bedo jatugo mar kipindi moro e Ramogi kanyo atim nango kaneno migago wan gi ing'eno kilero na ni en kipindi mane. William Oguto kawuok Msare owacho ni abudho kanyo gi jowori waduto te kamora mora magintie kaeto Ouma Odumbe watching live from Oyani Masai. An Buda aneni maber ka ntiere gi Nerwa Otis kaeto Buda yoro ote mang'eny ahinya tenote achiel. Kaeto Ruto chak mana miyo jo Mombasa maonge lope mane ong'iew e kinde mokalo. Kaeto Sir Henry Ayora mawuok Bogita wacho ni lunch poa ma waneno godo Ramogi TV gi thuolo ni Ramogi manywauru tich kanyo kata mitime social media mano beti from Migori County. Erokamano ote ni ochoponwa. Kaeto Ramogi ler aneno migago kantiere Central Kanyamkago kaeto mogik anokuku japeng from Achego. Ramogi winjore makare gi puonj mabeyo. Nyako Ramogi akwayi ni kik idhi mabor, pod wan gi mathoth bang' ma. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Enango. Semi roko lo mar teddy bear. Enango momiyo in idwa ni kisa gi thuon. Jerana, akwai, wachie gimoro. Ini watango. Ana kei kata matin. Abiro miyo usilinga te papar mudwaro no. Mama, apenji, bening'eyo ni Thapki ne tiyo odni kaka jatich. Rada nyaka ing'e ni golo bihan pande e odni ok en gima yot. Ni Christine Otieno kata kihero to Yesu nyale. Pono ni hero wer mar tie mar Yesu e moromo. Kuom ng'uono mar Nyasaye, yie mondo idina *8 auchiel 0 *4 1 1